chedu toki more stress remote. Adiera nani mami niko sawa. Hera migwe the goneti achwe. So feel like nikani na Nyulo angoti musiki nene. Ya Maxi. Angoti mamachi. Maji tena bwana, maji zito du. Kaona ni. Med machi. Tanda yako mana nene kibediru. Oh. To inade. Akwe bwana to chal nade amage. Yatalawa chiel ni rwake pile kata bed mano nyieno ya. Nade. Tok ma ya law ni donko se rwako joma yo nyulo. To ngato ni monda akara ke mala chane tika madwa dhi. Adwa dhi neno loya na moro. Oh. Ingeni tindana ke loya. Loya matimo. To loya na mangi weche ma gik ma adwa tere kot. Ma gine ni joketa gine sinia bechela chairman de gine. Mchokela chairman de sinia bechela. Amen conference. Amen conference and masani and sinia bechela of degree. Oh, Ari kata degree kwa na ngoti ma. Magara kipimo kitama meta to kadho. And degree ibu janga kiango above sea level degree Celsius. Ilago. Eminigo. Magapenya ma ko paland kan ko mawintango. Yani through samando and winter. Le pagia mama madwa de wakadine nogola na ni chick moro mondo keti. Angoti mari kuno tingeni violence emitere ga violence mane midwa tero kuro. Adwa di tero chimina adwa ni mondo ter gimoro kanyo. Nikech adwa ni ai violence no ero. Nitie chick moro ni robbery with violence. Mano ka ngato rob the other person. Ogo ito kwalo sini to go. When you rob the person and beat that person, man robbery with violence. Robbery with violence no. I don't know make more or chick canyo. Namo. Robbery with love. Manager maniri matime. Equally gi. Toki pile every night, every day, and every evening. Kada ko kinyi sasa mwero nutime no ero. Emekwalie. Tangoti mo gino chwanyi. Ipoke vicho kimatimore. Kanye. Sip na moro majatelo moro manyisi ni nyega pegi pesa wuotho mana gi 1 million 2 million. Wana nyako moro no duso dust bwana. Dust. Dust mine no. Dung negi dine no Subaru kena ngogiri mapiem engwech Naivasha. Mana gite maginenda nyaka tent moko maniche ni jipost Facebook. Tent ka. Bwana dunga winyo ni bwana chao bero nyathija bedo dugo dhiu nyaka girls kode ne kongo chwadi mana daf mondi. Peso tas. Nyathija kedo dhiu dugo ride mochopotela paka leo kore miyo jaduong tugo. Winyo ni bwana dosi wacho ni bwana nyathija dugo wundre ni ywak ni chako ywak. To pinyo nyathija ni ywak. Ni nyathija wundre ni oneno gima poko no neno. Ni hiyo kitu yote mnataka kuenda nayo wapi? No wundre bwana to mudosi wacho ni yedu wamurwa kulepe mubuk mutingo pesa ne mutaye. Ungegi mubutho go chunyu wunde no mungegi mubutho go ka ticha pimu yele no. Kata imbi ngeye. Bwana ingeo yani mudosi na kalore gi mbaka na kako no pimu na ene ochalo ngat mara ni ene ni 1 million to gi mara mathin mara mogile thredo ni moro mi wele mene ni wire giri jo election. Jaduni gi pesa to ni wuotho gi mara mathin mara mokama make follow to bukoko. Emorito rego do kala mara mathin to kuma pejo pesa me aero mana kalembe. Jo pesa to. Ena kala mara mathin kama misa ene go mana check. Tia. Timiyo wangato pesa. Yeye ja pesa bele ni nyiri mang'eny. Enen mana sign to next of kin. With the next problem. Kini gi bedu kin gi jo mitimri go nade. Miradogo. Kulu mani gi I don't know moro to note me mato personal story mo kida pim ni aye maxima ka tintima nade. Be kati bel mana siep na mara monade. To kida pim ni mbakani. Wa pim ni wadwa. Yani gi janu dugo surprise ni bwana ni nyathija dugo wondre nia. Ingeni bwana waka wan kaka joma magi gik manogolo chunye kendo. Maka waja ni if this is what it is. Kale joge wala bwana. This is not the it. Nyathija ne odugo ero ko. Ni if it is what angowa. Una wini mini ni nyako no yete the really ni at least odi pedo loyal to bi obedo ngat moro ma free ko da to bedo ngama turu. Bibindo. Nitie moro nyiri timo kae makisi. Ai to kete gilando ko kino bende oko bwana. To gine magit miyo gino timore ni. Ok ni gino timore ni miero. Be ok tim ni midwaro.
kata ni sao ngadi to gine magidwaro ni giotimeni ika kule bwana ni ngatu ni ande ni ngatu timogo tinde maricho tusiko yuaka nubundu ni gikaki ni wanje mtoke kutuwe bwana mimi tuwinyo nyanya temenya ko ila no majabere le wudu ni ndividu mana katindi du jira ko kakola maroma no yuduka dendino sujimu mu madho soda to nieti aura kama ya mokudha ni to wako sudaru maroma yama ya kaka dogo poe kama toka kuda kan yani ina fili wije wije ka feeling maroma ko dugu to je dedi tu sitima maroma yo dendi matene to papa kisipuko welo kanye me de yudo ga mendo ni kuru de lan rejo makani a kanena mane gimani kare yudo ka samoro ko wuok kanyo to dioro ni message pe ni maxi make gik mani luonge menchi kasa ne go ni mondo waro mani ti kasa ne go inbox mag Facebook messenger e Facebook na urni pichni make gik mani luonga ne gik dakika achiel tene mami gino timre ni okni ni ero otimre ni kete mawaya mano diotama kata mana focus e weche mag gini mag kendo ilago giga mag pilau gitu biru ingeni yote na nyonya ka giga pilau sana te marach sani tini sana bago nyaka mogo na uso nyaka mandazi mota mate ko ta uso titu ko ya ani wena tu giji tano kimia kanda ani nyaka givite bizu mago nyitende nyala we ni an genya te kare ani ma sema jogo ta dhi ajitiritu ni tisa malunga ni baby makolo katige nyinga ata bembe wena bere kaka sinia ba chala nyaka bel ngama aero nyaka ritra ibu kori ni no kan gitu to bras madhe manangwen samora biro ga silipo ba oda kamo katedo chachie mokoda kase chiemo koda ta iwe yomo so wana bedo kendi ber bedo kendi to bedo kendi ber miyo kada kaponi ni dwa nyieo ni gimoro to imbe chaki wuyo kodi wacho ni poka ida pesa biro nyieo ni gino ok mono mikasi ni nilikuwa napita town nikaona sijui nini onagi apenji to kibudho kata mana kariyo ticha ku orni message moko mabo koro apenji ni ya tiche ku game moji magayo kori wacho ni jo ma era chando gi obeda kende bwana era to kono wechanda ngacho obeda kende ko jok to lunga ni beb be namba ni in fact be kata ki namba ni simbi mano ngama nyaki be di namba nyaki eri ndi kayo ni beb maibe samare nyalo flash be ikaona nyamba nanga koma majabere ile wale nyako majabere ti wuondo tingise ni yani simbio lal kama nu bedo no temego ni namba no kego ni froteso ini ko namba ne mi dise bokoje nyiri to bergi mo pogore minyalo sebo nyinga ge mana to nyaki bede usiep ni moro mabendi wacho go weche mericho tieno kwani mano siep ni mana to koro gujo munyalo chato godo pichni to yor ni kapo ni nyalo ni pichni moko dir tieno kanyo ka jo senindo pichni uto muero to go ler kama neno maler mondo kikusiki ngeni gino bende ka ngato budho bwana gi picha tineno mana ne ngato to koro kudwaro ngato dwano download ni picha ngeni joma ku download ga picha mag sido na ngini nyako moro no wona na wona wunda ni ado biro ni hey obwoga inbox ni hey benoero mana ka ngiyo gimoro no cho mana ngiyo video moro mag kemisa ngane giri Emanuela gedo ngeyo nange ke Emanuela gineri kocha kapo matini nyopo wona ka ngato bwoga inbox ni hey tawani manga maboga kani mendol no familia ka ngiyo to nyako mabita ngeyo kasa mana ni yor ne me ariyo mona uru ni pichni moko ka peja buok kamba buok kagena ne buok na buok ta benya pichni nade pichni la manga to ka pichni go gimoro tema to mise ni oge ma diti min fakti winjo maber maliji to koro bwana majaro no ken nyako cha bwana live bwana karango myo picha mano time kama chelo kaka no keto obede picha mano cha ango myo ka popogore gima chielo tudongo go gimo pogore kwani mano gigi moko timne ni ato mano onyulo banero tedia biro This guy